Basi nyakwara moga juanga temo koni kaka lineup ka chalo kanyo endo mara tipo mochomo Savannah Resort Band Restaurant Sindo Mwalo josindo woguru wako duto te karombu waromo Savannah Resort kanyo koro kuma papa tiwo nyarongo dhigo e wende ne duto te warwako ji duto te kanyo chiengno kendo donjo kata gate pass chiengno to siling 300 kama kawaida to karomo tarik 13 waloko tanga nyakwara moga juang waloko tanga tarik 13 ngwecho chomo kumiluongo ni Tsunami Guest Lwanda Konyango kuma koro papa tiwo nyarongo dhigo e wende ne duto te kendo warwako ji duto kanyo te chiengno kendo donje geto siling 200 kama kawaida waromuru kumiluongo ni Tsunami Guest Lwanda Konyango jolwanda woguru oko jolwanda Konyango woguru oko waromuru Tsunami Guest Lwanda Konyango kanyo koro kuma papa tiwo nyarongo dwamiye ji mor chiengno kendo ne en tuo motimo kidhoko to motimo nduoko warwako ji duto kanyo te chiengno kagik Sunday madhi bedo tarik 14 Sunday madhi bedo tarik 14 jo nyandiwa bedure wikoku papa ti biro kumiluongo ni Sky World Formula kabiko piny mwalo kanyo jo nyandiwa woguru woko chiengno kenda kodi ni waromuru kabiko Formula kabiko Formula maniluongo ni Sky World mit maratari josindo woguru woko karombu kenda kodi donjo kanyo kata gate pass siling 250 koro kuma papa tiwo nyarongo dwadhi go wende ne duto te manyien papa tiwo nyarongo dwadhi miyo ji mor kanyo chiengno papa tiwo nyarongo koro chiengno mit maratari akoni siling 250 no kake chule en mit maratari nyalo neno papa ti live igo kode picha inyalo mako kode video kanyo be ne inene TV tiwinjo thum papa ti koro dwadhi moro ji kanyo mit maratari nyakwara moga jwa aparo ni maber kabisa kanyo endo ni kama ne aka chendo wadhi chale weekend kagi papa tiwo nyarongo wawuguru oko wamieluru papa ti pinywa molam en mana kongo gi miel gi nindo mit maratari nyakwara moga jwa waromuru kuondego.